Kod koth mapek mamedo chwe en ni weg nyamburko kod johala e kar loso nyamburko mag Grogon e boma ma Nairobi koro nikod osigo mar tich mapek mar loso nyamburko mane pi oketho e kar loso nyamburko margi kinde ma koth mapek nochwe e pacho kaendi chieng' tich abich mokadho. Koth mapek manochwe e chuny boma ma Nairobi. Nyamburko mathoth mane ochungi kuonde yiengo nyamburko manie bwo lowo ne pi oywero kendo kelo kethruok maduong' ka weg nyamburko mane oyudo tero nyamburko magi mondo mi olos kaka githoro timo noyudo kethruok mane ok gigen, gino masani chunogi tiyo gi omenda mathoth e loso nyamburko go. Nyaka kawuono funde mag nyamburko pod temo mar duogo nyamburko mane pi oywero mondo mi gichak chenro mar losogi. Hata hizi hizi ni za huku, hii ni ya huku, kuna ingine iko hapo. Sasa zile gari za customer ni kuanzia hapo kwenda huko mpaka huko kwa ile la maji ilikuwa imefika aje? Ilikuwa imefika hii magari? Maji ilifika pale. So hii maji hii mani gari yote iliingia maji kila mahali. Hii maji ilikuwa naona ndogo yake. Ni kuvuta, walivuta jana kidogo na mashine. Na magari mangapi yalikuwa hapa kwa jumla? Hii ni ya pili kutoka. Kwa ajili jana ilitoka jana moja. Leo ndio hii ya